wangu wa kutoweka. Sirkal osiemo bede migepe kod kembe mag piny owacho mapok odar chuth kendo chako tiyo kod yo manyasani mar chudo e mbui mar e-citizen. Kembego nyisi ni ochak chudo e aguluno kaka ne jatend piny Kenya William Ruto golo chik. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyo waler. Ne en romo mane oluonge jotatije mag kembe mag sirkal. Romo mane ochwe kom kod jagoro mogirore Julius Bitok, jatend jotije sirkal Felix Kosgei kod jagoro mar buche jotend migepe Masi Wanjau. Penjo ne en gimomiyo kembe sirkal kod migepe mara mapar kod abiriyo pok ochako chwalo chudo magi e yo manyasani mar mbui mar e-citizen kaka yandi oketie chik kod jatend piny William Ruto. We had exempted it because of the complications that really come with onboarding of those services, including also services by Hustler Fund. These are some of the exemptions we did at the beginning to give them time to be able to integrate their systems. Moko kuom kembe piny owacho kod saga makoro yudore madiny nikech pota chudo marge yo ma ok nyasani okelo kanyakla duol machoko osuru KRA kambi teko stima KPLC duol mar piny pacho ka NEC kod okumba mar thieth NHIF. Mamoko tinga guch ola mar somo HELB, ola mar Hustler Fund, osiptal ma Kenyatta, duol mar rango rang'iny mar mwandu pacho ka KEBS, dero maduong' mar Kenya NCPB, kambi gachokolo Kenya Railways, kambi mar ferry kod kar tiegruok mar Kenya. Some services provided by KRA, some services provided by KEBS, some services provided by KPA, some services provided by Kenya Power, including application. Julius Bitok kod nyawadgi Masi Wanjau okone kata kamano piny owacho osegoyo kang' e yor medruok mar osuru kowuok milion 70 nyaka milion 200 nyaka sani. There has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow. Gikone piny owacho medo kaso tiendgi mondo ket chenro duto e yo manyasani ne jo Kenya man kod pek. We believe that we will have upwards of 17 or 18,000. With the interaction back from users on services that we would want, we are optimistic that we could end up to about 20,000 services. And I'm happy to inform you that the PSS have agreed that we are going to work together with them to ensure that all the services are 100% integrated by 31st of December this year. Jatend piny William Ruto yande ochiko mondo chudo duto mag piny owacho ochwali agulu achiel kokale namba mar 2 nyadeuchiel. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny owacho golo boke mabiro keto chike wi chenro